live chenro mari bar Kuku Mar Wach en chieng ne Roma biro banka wuoth mar migosi Uhuru Magaka yat ndalo ariyo kentiere gwenge makaluo kende kachielo koda gi chalo wuoth bende modhi nyaka masawa mar piny Kenya kare kachiel to koda gi molo Raila molo dinga bende mano biro gwenge makisi kachielo koda gi chano limbe mare moda biro godo e gwenge makaluo biro ma ndalo achiel kende bende kano salimo dalagi kango kajaramogi mondo mino de yud gweth mare Ipsos Innovate Infotrack kachiel kod TIFA opinion polls kana paro mar japiny ineno ginada diri mar wach ni kar kanye weche mag andika moko machako bonge ma japiny sechak ne gwenge mag hoho mar okak magi inyalo wachamo kachiel to kod skunde mano lol nyalodia magi ke okawa nyal manya ja siasa to amanyo jalnero machunge dire tere migochi George Collins mar tim mondo mogo kode mbake weche gi kachiel kod moko mathoth nyinga en Haron Otieno machiegni Kuku Mar Wach George Collins edhe nani badi maber nyaka nomere jo mokalo piny dhi nade jadwa piny ber matek chwe maber kinde gino ni pi ok dhi daro jo kano yes ang'o momiyo kano mineno ni pi nyalo daro nikech gino ma pi daro ga yes to en wach malich ahinya ni nyaka ne Kenya yudo uhuru pod wawacho ga wacha ba pi madaro ji okelo penjo moro ni bende wayudo gik moko e yo makare kitelo mawa bende gin telo moketo japiny mbele momiyo wach mar piny nyalo beni chiendo gane kendo sani koth ochwe matindi chiel kende to luoro chako mako ji ni kidek ochak inyo ji kokende kano nyadorera mwalo kod kuond gi kopisi bedo kadare ji giki kod Migori County bende ok anyal blame jotelo ablame jomago yiero gi nikech ing'e maber ni ng'ani to gima nyalo timo ni malich onge tikasuri akasa kode tiwe ng'atno manyalo konyi mondo mi otim ing'e kinde mang'eny wasebedo ka walaumu ga jogo motelo to wiwa wile jogi noket gi jomoko kaka sama koro wawuoye wan gi joma ng'eny machung' ang'o mamoni ng'iya jogi tiyud ng'at ming'eyo ni nyalo winjo kuma problem in go mondo mi ilos nitiere ng'at moro monego bed ni kawo ting' mare mar dhi kelo jatelo makare e ofis kata kamano keto ng'at ma miyo chako doge ywagruok achiel ni eri okelo penjo moro migosi Collins waneno ka migosi Uhuru Magaka Kenyatta no biro timo limbe mare tiere gik manowacho godiochieng' alanga to gi moko makoro fwenyore ni nowacho mopondo kata kamodinore matin kod oganda gi mowuok e piny luo kod oganda gi mowuok gwenge mag masawa kata mana West Kenya wachak limbe mar migosi Uhuru Magaka Kenyatta ang'o minyalo wacho limbe mare te ne chal nade limbe no dhi maber ok awinjo ka nitiere wach moro amora motimre marach tapani nitiere gimoro ma jomoko samoro kawo ga marach ing'e ni pile ka pile ka ng'at ma jatelo kata in kidhi dalau to nitie briefings ma nyaka yudi nikech nyaka iwinji ni to jo kanyo onoga ang'o ma gidwaro koro kapok idhi mitimo public rally tiyudo information kaito information ema dhi konyi e gima ne dhi timri nade inyadhe wacho nikech seche moko kimuomori miwuok oko midhi wuoyo karo ki address issues mag ginene mag gima jopiny dwaro koro anto romo ma oromo gi ji mopogre opogre mondo mi gitwagi e yo makende mondo mi gige gima timre mano to onge problem to wanemo mi wan gi state lodge ni iyudo ko pogre state house one strategically gi taunde moko ma wan gi state lodge moyiene president mondo mi obi obedi to kaw jo kanyono mondo mi upenji achiel ariyo adek kaluwore gi information ma en go makapok odhi oko kucho to odhi owacho dhok ma jopiny nyalo winjo e yo makare mano mokwongo mar ariyo aparo ni chik oyiene rais mondo mi wuoth kamoro amora modwaro to kaka wang'eyo ni bang' handshake to nitiere projects moko ma osechako bedo ni timore to president bidi kod thuolo mar dhi rango ni to projects manye timogi be timogi e yo makare gima pok awinjoga en ni president bosega gologa report ni en satisfied kaluwore gi projects matimore kaka gigi kosebedo kadhi aparo ni kanyo to ng'ikruok nitiere matin to en kod thuolo en kod ratiro mar wuotho kamoro amora e Kenya ka mondo mi ong'e ni to projects te timre na okelo penjo ni seche ma osebedo kowuotho waneno ka tiere bura manobedo bana hikalo 2019 tok handshake chande mantiere gik mane giwacho mane gikudho kaka oganda nire mane dwaro be ineno ka buche ma kero osebedo kabedo kod oganda makon mwalo koniri gin gik mosenyago lemo koso podi apani mokwongo jokanyenam nyaka ng'e gimoro achiel project and right okay na privilege en ratiro mar japiny mokwongo omiyo ng'ata mane ofisno kik tigo ofisno ni seche mwuoyo kode maber apani kanye kama nyaka waket very clear ni seche mwuoyo kode maber koro nyalo biro e gweng'wa otimo gik moko mokwongo en ratichi mondo mi iyud dongruok e yo makare mar wi atamalo marom e Kenya mangima kamoro kere kata kumoko sire Arun wachulo suru president ichulo gusuru motimre nade mwachulo ma pesa ng'ato mokete mfuke mowuok go to realize ni kod odwa time gimoro kod odwa time gimoro koro gima jokanya nam nyaka kuong ng'e e sama wueni ni project and right mari mano number 1 koro relationship to koro kiloso to mano to koro masambla
Lakini gima nyaka wakwongo yiere kaluwore gi chik mane wagone kura. Ne wago kura nikech nwaseyudo ni kuonde moko samoro nodok chien to kuonde moko notimre nade ne dhi mbele. To chik nomiyo wa thuolo ni nyaka koro de maendeleo tim. Temo mi wacho ni president en a symbol of national unity. Whether yieri o ka yieri en democratic right mara. Ma bende ka warango kare achiel wacho ni an kod thuolo gi ratiro mar yiero ng'atno madwaro e yo mar demokrasia maler. Koro kanyo kikwa negotiate. Yes. Manyiso ni gwenge makaluo ne ntiere kod right maromre gi kuonde mamoko to kelo penje ni bende magi noyudo noneno tich moti koso konene tich moti. Okay, nitie gik moko makoro timre ka. Bang' handshake to koro ng'eni relationship odhi omedore. Emomiyo awacho ni ka wawinjre ni koro wadwa tiyo kanyakla to gimoro makoro nyalo bedo masamba. To kata kwawe kanyo gima nyaka jokanyanam ng'e ni bedo ni president wuoyo kodwa wan gi minyonge mosebedo kabiro e county government. Wan gi pesa ma iluongo ni CDF mosebedo kabiro. Wan gi peace women rep mosebedo kabiro. Omiyo ng'ato kik kel no excuse ni nyo development ok nyal timre nikech samoro nyo waonge gi. Mana dwa bire ka ng'iyo telo moro mamalo kairi mar county ka ing'iyo bang' mosruok nyiri kata wawe kete bang' mosruok projects motime gwenge makaluo kod sirikal mamalo kalure koda ka gi osuru bende wuok e ginene ne gwenge makaluo ineno ka gin gik maromre they matching. Mokwongo osuru ma osebedo kabiro kawuok e treasury madonjo kaluo waka ok depict pesa kata maendeleo monego bedne. Dongruoge mosebedo ka timre ok romre gi pesa mosebedo ka wuok e treasury. Mokwongo tik. To wiki kwil ni wan gi pesa ma wuok e treasury kato wan gi donor projects. Kaka Kisumu County kuom ranyisi wan gi projects mabedo supported gi World Bank. Wan gi projects mabedo supported gi the British High Commission. Wan gi projects mabedo supported gi jo Finland. Wan gi projects mopogore. Koro emomiyo jo kanyisi ni kik wabede gi wach moro nikech koro president wuoyo kodwa maber ni kore ka wayudo dok. Ok en favor moro ma favor onge ka. Okay. Okelo penjo moro migosi George Collins ne no neno ka migosi Uhuru Kenyatta nobedo gi romo ma oko ma bende waseng'iyo to kod moro ma nobedo godo ma Samilo Sero wano bedo godo ma nieri kachiel gik mane owachi kuno pondo ye kachiel kuom gima no dhira ahinya en namba achiel kik mondo mi ugo kura ne ng'at manyalo keto Kenya kamarach no tiyo gi terms ka ng'at ma jakuo ng'at nero manyalo biro hinyo ng'at manyalo biro tieko kendo wacho ni gwenge makaluo kaire kuro kosebede ka igo atamalo 100 e miye wi miya migosi Raila Moro Odinga bende kane nitiere e gwenge kuma no dhi lemne koda ka ganyuola mare bende wacho ni kura makaluo sebede ka igo atamalo 70 udwaro ni mondo mi ogo atamalo 100 binano ka wasetimo moromo mar miyo tamalo dhigo kura tamalo 100 mokalo wacha mosebedo ko wacho tango makelo gini rimane kata piny luo wacho ni oi wang'ne to Moro Odinga kata wuod gi ni e debe to pod kura igo mana matin. Kwachako gi kor ka kuo onge ja siasa maler mana dwa wegi kanyo. Koro waduoge wach mar kura. Wach mar kura gima wadagi wacho kaka jokanyanam ni ang'o momiyo kwago kura. Ing'e ni Arun ng'ato ok nyal bet niyo nyisi ni katidhi gole Arun kura tane ma IBC de landa. Mani gima penje na ang'omi kura mar ok nyal go atama. Mane achiel kuom problem go. Ng'ato ok nyal bet ni oseyudo ticket koro eno dhi campaign to gimonya wacho maduong' ni an kata koko yiera to ane me de landa. Tijo siasa ma wacho ni kata yiera de landa. Mano ng'eny mane gima timre kamoro amora sani. Gino olo chunji. To mane mamiyo koro ng'ato neno ni an kare kikadhi ago kura nikech ng'ane me de landa. Gimok ging'eyo. Ni seche magitimo kamano. En magimanyo cha mok gidhiudo. Adani wawinjire kanyo oketo kura moro mar. Omiyo en up to leadership wa gi jogo ma organize the presidency mondo wuog oko mondo chak kwero gik machalo kamano. Wang'e maber ni jo Kenya biro yudo thuolo tarik 9 dwe mar 8 saa 12 okinyi e polling station. Ng'ata ni kod ratiro mar dhi kacha go ang'o ombulu. Jomoko modak adaka ni kata kokugocho na tane me dhi landa gi. Magi gik maketho chunji. Mano namba 1. Mar ariyo wang'eyo kaka weche mag nomination osebedo katimore kaduoka. Magi ok gik manyien mok dang' wang'e. Onge tiende mondo iket ng'ato tiyo gi pesa ne matim gik modwaro te bang'e to winjo ni ng'ato miyo tiko moro kien direct ticket. Gigi bende miyo chunji ol. Kaito mar adek ok wanyal bedo mana kaka nachako ni wasebedo kwa chulo osuru wang'eyo pesa madonjo to maendeleo onge. Harun gimomiyo ng'ato jatelo kao thuolo mondo mi basari mar siling 5,000 ka in ja university. Hapa ne kanyo dware lamo.
Omiyo nyaka wawuoguru oko. Temo miyo nawacho ni ka wachako rango ni koro wadwa rango integrity mar ji. Ka wadwa rango bwana josiasa tema kwalo jopiny moko. Dhano nigi chilo mang'eny. Dhano nigi chilo mang'eny monego bed ni wawuoyo. Okay, ng'ato nari kinyalo penjo ni to dong nitiere chilo ng'at molil ahinya. Nitie ng'at moko luokore to kono ng'ama nitiere gi chuodho doko ni dhi luokri. Jogo lil te lakini ng'ato lil moingo wadgi. Koro biso mondo mi dhi luokre. In fact, jakuo makwalo gima tin itwe mang'eny molo makwalo jakuo en jakuo. Onge gimoro ni ng'ani lerne. Kin jakuo en jakuo. Yes. Bineno kwa sechopo kama inyalo wacho ni piny luwang'ni nyalo dhigo kura tamalo 100 kata machiegni kod 100 koso gima osebedo katimore chien pod nyalo nuore kendo. Kura nok bigore kamano. Yes. Kok waloko gik mawacho ka. En wach jogo motelonwa e wach mag manyo kura. Mondo okuongo kwed ahinya kabisa ni jok malando ni kata kigocho no tane midhi landa ka owe timno gisero mbulu gi wach gik magidwaro mondo donji. Namba 2, nitie gima dho kisungu kata dho liech luongo ni tolerance. Kane usedonje alliance, ubed Kenya Kwanza, ubed Azimio, wek kwedo nyawadu nikech nusendiko rumo wacho nubiro tiyo kumoro achiel. Wach moro ni koridwa kwed ni in gi jogi to jomoko ok jogi. Siasa masani otek nikech idwaro 50 plus ang'o plus 1. Omiyo ji tegin jogi. Ka ilose ji tegin jogi kata mana kwedo ji. Migosi Senator Fred Outa ma Kisumu County ywak ni ngire Peter Nyang' Nyong'o o chalo mose kwedo jomoko mondo mi kinyi chope rally mar migosi Raila Amolo Odinga. Dho nyaka wach on record ne pok wayudo barua mora mora kata dhok mora manyiso ni governor ma Kisumu County ok dware jomoko e telo niri. Bottom line, biro mar mulo Raila Amolo Odinga kiny. Ineno nade expectations magi? Hold that thought live chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi George Collins mar team en jakenda tero mar oganda onyisa ni Haron ji ntiere koda ka gichilo te omiyo kik ng'ato tem ni dwa golo chilo mar wadgi to en bende olil gik monego bed ni time gwenge makalu kata mana Kenya ka en ratiro mari kaka japiny ma ok onego bed ni isayorie kata isaye ng'ato mar mondo mitimni live e Kuku Mar Wach. Yes. Aparo ni Raila Amolo Odinga nigi ratiro mare mar mondo miubi kamora mora kata wuok kamora mora mondo manyo mbulu. Kata ndiko bende wacho ni par ne gi uru kata ging'eyo. Ok inyal dhi kumoro kiparo ni samoro mak yad ber. Mednegi nuonegi ni gini wakawo wadhiga nyaka wuog oko mondo utimru nade. Omiyo an awuon an kod adieri ni gik ma Raila Amolo Odinga biro wuoye mokwongo en ni ji nyaka wuog oko mondo go mbulu. Bas mar ariyo nyaka wabed gi jogo marito kwe. Maparo ni mano be gima important. Mar adek maduong' kabisa en ni nyaka otim gi miluongo ni voter education. Ang'o momiyo nyaka otim voter education? Nyaka wang'e maber ni wan gi alama migoyo. Adwa ni kanyo wawinjre maber. Wang'eyo maber ni nyaka nyoji odonje coalitions gi nitiere jok moko man gi alama mopogore opogore. Japiny en ng'ama nyaka mi direction. Nikineno alama makamato mano ng'eni en alama mara. Tik igo kuma kama. Alama mar mulo Raila Amolo Odinga en gima de mang'eny pod wacho ni koro magi gik manyako tim. In fact an kade bed ni an kuom jogo manyalo golo paro moro minyalo winji to do wuoye alama ma en go sani manyalo miyo jopiny kik par ni ole gi an mane kuma an paro ni important. Jok matamo ji ni kik dhi e rally go mago to jok ma ok anyal kawo serious nikech tarik 9 to ng'ama biro tamo ng'ato dhi go ombulu. Okay. Ka ilose tamo ng'ato dhi go ombulu yiena mondo mi akel maed dho onego bena wache tielo mokwongo matwag nieri. Migosi Uhuru Muigai Kenyatta notiyo gi tamor ni ng'at ma oyud kapok odhi goyo kura en ng'at monego luong polise mondo mi ochuna odhi ogo kura. Raila Amolo Odinga bende wacho gine ka nitiere gwenge mag Bondo ni chunuru jok mapok odhi go kura mondo mi dhigo. Aduogo kodi e katiba mamiyo japiny ratiro mare to koda gi ting' mare responsibility mare. Ineno nade ka ng'ato ok okawo ting' mare mar dhi goyo kura onego kaw ne okang' koso onego kaw ne sama jomoko kawo ga ting' margi mar dhi go kura to gireg gi out ka gin gi paro mar seche ng'ato kik threaten ng'ato nitie ng'ato koko leo mano ratich and threat Collins it is a threat kata ana nya decide ok adhi go kura. Gori biro timo nade to biro kawi nikech ok ikaw ting' biro timo nade ok akaw ting' na mar tamruok an gi right no I can de-associate. Okinyatama. But responsibility nyisi mondo mitere. The responsibility kae eni kwa koro wadwa wuoye ratiro. Wachak rango nomination. Nikech okanyal kawo my democratic right interfere go. Nikelo machine moko kama tablet. Ma ketho paro mane an go. Not by the way it is unfortunate. Ne jotelo madongo nyalo wacho wach makamano. Wuogo oko mondo dhi sero mbulu. Dhi sero mbulu. George Collins. George wang'iye kama iri. Samoro wasega school moro kosebedo katimo ber chieng. Bende mane ni justification mondo miki kiteri nyathini school nikech mane en ting' mari
Kes tamruok tero nyathi Arun, kes moweka is very different. Yes. Akao sana. Yes. Madhi a print ballot papers. A print banners ga. Yes. Ko yiena ma chulo pesa ni adhi nomination. Mano pod atima gigi. Basi ni bete hotel moro kumoro to decide jo mudwaro. Yes. Bas koran pod aduoga goni ago akora. Uru pimo wingi kwa. Koro kik go kora. Kora ji nyaka go. Yes. Because it is the democracy. But ng'at moko go kik kaw ni oka. Ikaone nango. En gi reason momiyo koko kora. Ni mar Kuku Mar Wach. Migosi George Collins wacho no pogore paro koda ka gidwa nero mar mulu Raila mondo dinga kachiel kod jok mawacho ni ng'at ma ok wuok oko mar digo kura en ng'at monego beni kaw nyoka. Owacho ni en gi ratiro mar bende mar amore mar digo kura. En gi nero mang'eny dhano pod gombo bedo losi ahinya. Ting mari mar digo kura kod ratiro mari mar tamri mar go kura mane mapek. Nyinga en Harno Tino bang'ire machoke ni kik imul remote mari kishodo gatelo mari kod migosi George Collins mar team. Indeed, we belong to Allah, and indeed, to Him we will return. Ayat 156. To receive this and more daily, SMS the word Quran to 71920. Nyumbani ndio kila kitu. Nyumbani ni urithi tunaoachia wajukuu wetu. Nyumbani ni upendo na usambazaji wa upendo. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni nguvu yetu, ni maisha yetu. Ukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Live chenro mari mar Kuku Mar Wach chenro ano biro pile ka pile wuok tich ariyo kachiel kod tich adek kwa gomba kod migosi George Collins riwruok mar team kwa ng'iyo weche gi kipagi yiero talo matin ahinya mondo mi wachop yiero mochande mradi kod chiko dwe mar 8 mano chieng' tich ariyo juma manyien. Migosi George Collins iwacho ni yiero nieri nitiere ji 10 ni ng'iyo machiegni ahinya, the 10 faces. Ka nitiere migosi Kibicho ma en PS mar weche arita kwe, nitiere migosi Matiang'i, nitiere migosi Nyadende Martha Koome, Chief Justice ma Kenya kairi, nitiere migosi Kamero mano jatend director mar NIS, nitiere Wafula Chebukati, William Ruto, migosi Raila Odinga, kachielo koda ka migosi Ezra Chiloba sorry. King'iyo ginieri ji 10 gi emonego jo Kenya ng'i ahinya moving forward koso nitiere ji mathoth mondo bene ng'i ginieri. In terms of the outcome mar yiero nieri. An gi paro mopogore. Yes. Pacha wacho ni jok monego bedni wakawo a lot of interest kuom gi sani en jagombulu. Kok gibiro to jogi botimo. But iwacho ga ni ng'at malendo ni nigi kod teko moyo ng'ama gombulu. Anyway. Chik wacho ni unless ni wasichope Kenya kama gikoro kuwinj kuma chik nitie. Adwa wache gi dholiej. The executive authority of the Republic of Kenya is vested in we the people. Article 1. Yes. Jok mamanyo tich mawuondre ni koro chuno jigi, jogi joma dwaro tich. By the way, jogi dwaro tich, mane gimok kidwa wacho. Ng'ato manyo kibarua, to mondo yud kibarua nene, ane manyaka kiti tijni. An kipenja, interest na number 1. Ng'amonego bina focus kuome, en jagombulu. So mane momiyo, adwa lero wach ni maber. IEBC osetiyo matek, masani oloso yo moro ni nyalo ng'ego ni be kuchi nitie koso onge. The first person en jagombulu. Mano ng'ama nyaka warangi interest. The second person, koro wan gi electoral management body, ma kore kwanogo. To koro be gima dwani mondo wachak wang'e. Wawek rango nying dhano, warang the office.
Mano be another mistake mwatimo. Ang'o momiyo wan so much in love gi nyinge ji e ofise gi moloyo the office. Mande gima da penji next ni ane. Kaona 1 minute ng'ina ni to offices gi eki. Ng'amotelo ne obila be nitiere kod nitiere kod yie kuome ni kapo nono ni gimoro rach to nyalo chung e diere moko dhi no polise madhi goji maketho chik. Ng'amochung e lo NIS biro ka gin ng'at ero madieri dhi chiko ite e buolo mondo winj gik machanore gi kadieri wan godo koso samoro mahati moko nyalo beti. Jatend miga mar charita kwe migosi Matiang'i onya tiyo marach koda gi mbi mare. Ezra Chiloba nitiere koda gi to manobet kuome e thuolo manokalo chien. Kamo mako sani mar weche mag tudruok koda gi mbui CA authority bineno ka ginya tiyo godo Chebukati bintiere koda dieri Doho Martha Koome bintiere koda dieri kod offices gi eki. Iruote nyalo dhi tiyo e diere tir ma ok odenyo nyakonchiel in terms of jokenyo bed kod yiero makare man thuolo. Arun adwa wacho kama kinene ni jokanyana mowinja maber. Yes. Wan gi office makatibo keto. Onyalo bedo chairman mar ang'o mar IPC. Onyalo bedo director mar public prosecution. Kanyo onge nying ng'ato podi. Wan gi officers. Yes. To officers gi nyiso wane gin independent. Now that is number 1. Yes. Kae to koro nitie ng'at mimiyo tich. Dhano notamo kata wang' Nyasaye. Dhano ng'ama tije tek. Yes. Tek be momiyo losne nyaka bund. Nika koro tek koro ni goyo gi lisasi. Koro chwade pe. Mano dhano. Koro an gima ng'eyo Yes. ni kisedonjo office Yes. to gima chuny dhano nitiere tok ding'e. But gima nyaka wari appreciate. In fact, adieri makende en ni nitie jomoko mosebedo offices gi, mosebedo careless gi their talk. Kiseng'e maber the office ni hold. Yes. Ang'o momiyo i demonstrate ka gima in already seka opposition. Koro iyie kod offices gi koso ki yie godo. Offices gi ayiego, temo miya nyisi ni anapogo gi. Yes. Ining'e ni nywando gi. Yes. Anarango office, tarango individual. Yes. Tawacho ni individual, ineno ng'ato kaka an. Yes. Tich matiyo ok oyie na biro ka mondo awach ni support. Tiende ni nyaka bed ng'at miluongo ni non partisan. Yes. Onge kaka nyalo bedo non partisan taseka opposition ya dhiero waru. Ok atim gima ber. The best thing monego atim, onego awera gi office cha mondo yud ng'at moyie bedo non partisan, ng'ama oyie bedo neutral mondo an adhi ago siasa. But the police diko kura? Kura dhi goyo. Okay. But ok anyisi na dhi goyo ng'a. Okay. Hey, to be asega nyisi ni I can decide not to. Yes. To kanyo tadwa wacho maber kabisa. Ok ibi chuna na yieri to ang'e maber ni wiyo. Inyalo tamori no kidhi go kura. Of course, ka realize kaka nyane no debate moro nyane no Lang'ata kaka. Jo Lang'ata nigi tabu mapok adwara yudo. Isaneno nyaka ng'amo kia kata no dhi bedo office mane. Ok kata gimo dwa dhi timo. Amigos George Collins. Emo miya nyisi, ing'eni makosa mwatimo Yes. ni wan gi qualification kaluwore ga ng'owa go offices mwawuoye. Arun, Yes. ka ng'ato nudongo go to kokalo dalau to gweno lal. Yes. School chakte olalgo. Ng'ani kadwaro chung MCA ene yiere nikech ang'o? Dani waro jadong. Dani waro. Onge bwana. Jok mine ni waro. Respondi. Wawe uru ketho nyigi Nyasaye. Yes. Jok mine ni waro gi. Yes. Iwacho nwa ni ng'wech midhi ge polo nigi milima na mabondi. Yes. Ni inyalo wari mondo aneno wari. Yes. Samoro idwa sero nyako to nyako ne dwaro jomowa. Lakini kanyo to yiena mondo mi apogra kodi e paro. In gi right. George Collins. Yes. In gi right. Ng'ato nyalo bedo marach kawuono. To kiny to nyalo yudo warruok mar Nyasaye. Baso chako backslide. Mano ka ndiwo mit bara tayo. Mano be ntiere kendo poro nyalo chako Kendo chako du. Back and forth. Okay. Opinion polls. Ipsos Sinovet golo migosi Raila Amolo Odinga atamalo 47, Ruto 41. Tifa golo Raila Amolo Odinga 46.7, ogolo Ruto atamalo 44.4. Infotrack golo Ruto atamalo 42, Raila Amolo Odinga atamalo 49. Unyiso ni Raila tire koda clear wen? Mano gimo kanyal comment nikech weche mag nonro mitimo gi penjo mokwongo en ni ng'ama pande. Anaparo ni opinion poll biro tarik 9. Yes. Waritu result. Okidwa gole pachi man. Kanyo kadwa wuoyo. Wadi kudi mar counties. Mar counties ben manong'io different governor positions. Achaki ni kai kod Cleophas Malala Kakamega wacho ni Fernandez Baraza ntiere kod atamalo 40, Malala ntiere kod atamalo 28. Wadi kudi counties makaluo Gladys Bay County atamalo 51, Migosi Keda atamalo 34. Anaka achiwle remairi en opinion poll mar Nation Media Group. Asto wadi kudi Kisumu County Governor Peter Nyang'nyong'o tiere kod atamalo 71, Migosi Jack Jaton Nyanuora Ngoma Governor mokwongo. County Ochila Yako 42, John Pesa atamalo 20 to kod 4. Interesting, Nairobi County Sakaja atamalo 47. Okang'eyo ni county mane manyalo bedo of interest kendo
to biyo kapok wangi maybe specific counties mabende mamoko bende mabe podo kiye godo okeda gole pachi ingeni adwa gada penyi to un kaka nam Lolwe TV bo setimo maru mo yudo no wuok nade kingio trend mar opinion onge maro mosetim but kingio trends mar opinion polls yeki timono ka like for example ka Tifa report ne golo county kaka Kisumu no golo ni governor machon ma migire nani migosi Jackson Nyang'oro Nguma yombo migosi gire Peter Nyang'ongo but maeri to golo ni gire Peter Nyang'ongo yombo migosi Jack Nguma do angeo ni nitie different ways martin opinion polls but scientific process and scientific results okonego bentiere kodaga a big margin kori winjo Arun mokwongo an okanyal biro ka mapinga scientific aero language makori kiri scientific process okabe pengo lakini kembe gi gin mekna to jogi joma beyo manade magin gi yitiyo gi pesa gi mondo gimanya opinions mag ji to gi publish kanyalo yudo kade bed ni jot kiangogo miwacho nago ni ka to de gileronwa mondo ginyiswa ni to kan nyaka donga rom ide berberi luonga TV kan pok no penja ga nana yero kisaboro sa penji koro hambe kuma joge ayude ga jok bagi penjoge lakini okadwa donje tij nga gima dwa wacho en ni a good opinion poll ber ka declare kuma yude resources bana timo actually what you get credible opinion credible a credible opinion poll an opinion poll monego bedi tingeni opinion poll ni bejalo mi lose vote nikech jalo pietho wini gicha no se wacho nini maber kare koka pok ichako kora tabula ni akiani gigi dote mginga na mano final but king your counties gieki ugolo ni ODM candidates giyombo counties gitema kaluo en kamano koso ken kamano ingegi ma interesting ni to kedhi e political rallies tibijo kabeje same people wacho ne wang ne Raila ema dhi to ngawa madu 6 madu koro wakia okelo penjo mar ne leaflets mitero Rift Valley to kuma nyaka makit japendo to nikech thothne kuonde gieki matulo chakore godo beina no ka serikal oketo kenge motegno mar dino weche mag kwede kata thuwe manyalo samoro biro baro piny ingeti mosech bedo ka chanda Harun ma in fact an gi kuyo makende ni minister mar internal security gimo nyalo timo maber en wuok oko gi chest thumb onge facility kata department man gi high level of budget gi intelligence maloyo internal security but gisema kujia boro podi suspect mane kamane ge problem okay girito god gi ango to jogi before kata leaflets gi wuogi ne gi kiange andarun samoro be wawacho radieri nitiere jomoko ma samoro ko ero tendi nyayo ango mo gigi kinyayo nung'eyo gi piyo piyo ango mano timo wacha technology ne pod ne piny tema ne pod ne piny Harun jomoko bet kumoro pango gimoro irito mondo leaflets wuogi kore kichak biro no e media and ube ukoso gima chalo matiangi kone unyis ji TV yani urito makoro gimoro chak timre ni kore ka wadwa ng'eyo ni ango mane timre ka aparo ni kanyo wadhi aparo ni bende kapok wiyo wir wan gi serikal ni kamoro amora bwana madana nyisini ane gimona mona bed fair ne matiangi osebedo ko wacho ni mwaneno gieki magi mana mochopo malo mwaneno ndire mang'eny sana magi dino kata magi twat mondo mekikene an minena ni adwa nyisi kendo adwa wacho wachni maler kabisa nyocha riembo mtoka kadhi bono kaduogo but school ma wema academy ni kamoro but kisiana ka jamatatu lwaro ni police pesa piny ka bumps do ineno ka bumps bezo kanyo no kendo adwa wacho gini very clearly waon gi road block mani Kisumo kae ma ok rum gi kae doni to police olwar ne pesa kacha tanyiso police ni pesa na mano mara olwar na kanyo to police wacho ni siwendo chukue adhi ba kawo baluongo jopeng ba pogo gi pesa go nena about 200 shillings mondo gidhi gi ol magago mafuta osechopo kuma nyaka koro wabed responsible omiyo a whole minister okunyal chung'nu ani ni mosechopo malo yet nyaka jaduong' gweng' is under the office of the president okinyal nyisa Harun okabiye pokochopo in fact gigija seche michaka paro idea kinde nyayo kani tema biro gi para inano kende gino noseng'ere live chenro mari mar kuku mar wach ka otieko migosi Chris jonyuol ywak ne skul no lora ne pap dichiel yeri jonyuol be samoro bako dhoga akieri jonyuol tige mobaro dasi yeri mogo be jok gi yudo koro apani skul kacha mogo nyoli nitie koro gikiande gitimre gi nyithindo gidani to kata kamano tek faya gene aparo ni gima nyaka wawinjre uru wang'eyo maber ni nobedo anticipated
ni biro gik kuma skul nyaka timruok nade nyaka bilo nikech kata ka warango katiba gi style manyo wabiro go manyien mar go ombulu ni igoye on a weekday and mostly our polling stations bende yudre skunde omiyo janyuol mora mora should have known ato kato kadwa thago mago ahinya janyuol mora mora should have known ni nyithino nyalo timre nade nyalo luwo to kata kade be ni yiero onge adwa keto gini mayot samoro gimoro nyalo kata fees nyalo mono nyathi bete skul kata mana saburo jabedo matuo to duogo da nini gi lweti jaduong tie janyuol ma kata mana fair kende kae kama koro chulo chon onge gor pocket money nyathi be kawuono gi tiende Arun yes adwa wacho gimoro gi kisungu ka mondo jopiny owinja maber poverty is not a gift from God tiek wach mar mogik king'yo kamera ne wach mogik en kama jodalawa tarik 9 kodwa en wachni mondo mi bed gi social contract gi ng'atno miparo ni biro kelo ni basari ng'atno mabiro loso ni ndara ng'atno mabiro make sure ni security mari ni kare to gi ng'atno mabiro temo matek ni nyithindo mayudhe bende nyaka koro yudie tich tim moro ni e Kenya ka ni yudo ni nyaka ng'ama advice president weche mag youth nigi higni 92 aparo ni wagike kinde moko makoro wayude jogo ma wigi lew maler kabisa manyalo miyo wayud jogo manyalo tiyonwa yo makare to thor wach maduong' wabedo rugi amani go kura mari kisego kura mari dogot yue irit result kinyo wadhi mbele gi kibarua mwagoyoga eruru kamano rite jedwa sani saber chope giko ma chenro mari mar kuku mar wach waket kwe ka wang'eyo ni yiero biro to kalo to in kod an wadich kod ngimawa kata ka yiero sebedo chien dahero ni in bende ikuongri in iwuon ni onge koko mora mora mani tudi godo bende onge kamora mora mani yie mondo mitim koko nikech kapok iting'o lweti migoyo godo ng'ato par ni sami duogo piny tiduoge mana ire nyinga en Haron Otieno.